Opakruot nyikwara mogiro kama na nyako mketera mogi TV ka une wang sae chenro maro marang'ich welo mongiso weche mosebedo katimore pacho ka wantiere ka gi Belinda Phillips nyarige makala kaka jaloko marwa kaso bang'e wabiro go mbake buch jopiny yuendo modhial mobiro e studio ka Sheila Olang en jalony weche mag uchumi, Kevin Osido en jalony weche mag telo, wadhi we dongruok mag counties nikech jaga budget ogolo milome ni counties gi tiere moko ma ok otiyo kata gi siling achiel e wach mar dongruok to nego beni gitiyo gi pesa no e weche nro mag dongruok. Wadhi penjo ni gimomiyo mano timore e counties makaluo gi counties mamoko bende nitiere moko motiyo mana gata mala riyo kende mar chenro mag dongruok. Wadhi penjo ni ang'o miyo mano timore. Mane mbaka mobro go saa 3 lakini anto sani kaka pile an nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendno Ombija taya nyakuar guok ocha pesa magi weche manyien ma wan go. There was a crash injury to the chest with multiple ribs fracture. There was perforation of the heart. Lipod jobero yango ni jaod bura machon Cyrus Jirongo nowito ngimane kaluwore kod hinyruok mane oyude masira mar apaya. Mukipanga chama ya ODM ikuwe imara, mimi nitapanga chama ya UDA ikuwe imara. Ndio tukutane pale tutengeneze serikali kwa makubaliano. Jatend piny Kenya William Ruto jiwo jotend ODM mondo ne ni duond bura no bedo motegno motelo ne yiero mabiro. From Friday this week, the 20th of December, learners will be able to know which schools they have been placed. Jopuonjre manotimo penj mar KJSEA giko juma ni dhi ng'eyo sikunde mag dhie ne senior secondary. Report mar bero oyango ni jaod bura machon malugari Cyrus Jirongo nowito ngimane kaluwore kod adhonde manoyude dende kinde manoyud masira mar apaya. Bero nyiso ni Cyrus Jirongo noyudo hinyruok mopogore opogore dende. Jafwambo marwa Cynthia Onyango noluwo chenro mag bero no kendo miyo waler. Wang'wen bang' tho mar jaod bura machon malugari Cyrus Jirongo e masira mar apaya, ringre mare otimne bero e kar kano ringre mali bore Nairobi. Chenro ma otele kod jotim bero adek kod obila mag okwach kich manono tho mare. Bang' seche mohewo ang'wen kanyola kod osiepe rito duoko, jotim bero ka otele gi kod jatim bero mar serikal Laktar Johansen Oduor oyango ni Cyrus Jirongo nowito ngimane kaluwore kod hinyruok manoyudo kaluwore kod gima nogoye matek manokelo adhonde e dende. Lipod bero nyiso ni Jirongo chunye noyiech kendo leche ariyo madongo nochwero remo e dende. Lumblu mare no otur, kendo choke mag dende bende ne otur bonje. Tiende ne ariyo no otur, kendo bade korachwich no otur nyadiriyo, kendo nungo ne bende ne otur. Adhonde ma jotim bero yango ni ema nokelo tho mare kanyo. There was a crash injury to the chest with multiple ribs fracture. There was perforation of the heart with the rupture of most of the major vessels that connect the heart. There were also bleeding into the chest cavity and also crash injuries going to the abdomen with the crash of the liver with also bleeding into the abdominal cavity. Laktar Bernard Media, achiel kuom jotim bero ma otimo bero mar ringre mare, olero ni chal mar ringre Cyrus Jirongo gi oko ne neno makare ranyisi makata kamano opogore kod ranyisi mane gineno e kinde manobar ringre mare. The injuries sustained were quite severe, involving the chest and the abdomen and also the spine. There might have been what is observed outside may not tie with what is inside, but when you open up the body, it's quite severe and it's like it was instant and likely incompatible with life. Jatim bero mar serikal Laktar Johansen Oduor owacho ni gikawo nyirni mag dende moting'o nyaka DNA mag ringre mare madhi konyo bila mag okwach kich manono tho jaod bura Cyrus Jirongo ng'eyo adieri kaka nobedo kapok otho kinde mar tho mare kod bang' thone. We've taken some samples also for analysis because there have been a lot of speculations ongoing and other than what we've seen in the mortuary, we've taken samples for what is called toxicological analysis. The samples have been taken in sets, some which will be analyzed by our government chemists, and some which will be analyzed by the private pathologists on behalf of the family.
Korka korgi, jaloso elo anyuola owacho ni duoko mar bero en achiel kuom duoko mag penjo magisebedogo, kendo gidwaro mondo tendo kwach kich manono tho Cyrus Jirongo omigi duoko ewi penjo duto magin go e chal mar thone. Postmortem is gone very well. We have the report. And as I said, the 3 pathologists have concurred on the report. So that is just stage 1. It does not answer the many other questions that we've been raising, which we hope the DCI, who was represented here, will be able to answer us in due course. Kinde machenro mag ikoro dhi nyime, wenge duto koro chimo bila mag kwach kich manono nek mondo chiw duoko mong'ith malero kaka nobedo nyaka chop jatelono wit ngimane masira mar apaya. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Lee Funeral Home, Nairobi. Kwa kani jopuonjre mag KJSEA chako ng'eyo sikunde ma gidhi donje tarik 19 mar tich abich jumani ka migawo mar somo omiyo gi nyaka tarik 23 mar oro kwayo mag timo lokruoge ponono ni gin gi kwayo ilano. Kaka Judith Omondi leronwa, maendi biro e kinde mar riwruoge ma ok mag piny owacho kaka Elimu Yetu Coalition to lombo migawono mondo mi ochiw puonj ne jopiny e wi lai manyien ni ahinya to penj mitimo kaka KJSEA. Penjo mag jopuonjre mag KJSEA ng'eyo skunde magiriworego gikone odwoki kod jagoro mar migawo mar somo Professor Julius Bitok ma eloso e romo mar riwruok mar jopuonj mar NAT okoni jopuonjre duto biro ng'eyo skunde ma oluonggie kochopo tich abich mar tarik 19 jumani. Ma biro timore kokalo kuom oro ote machuok e namba mar 222-63. From Friday this week, the 20th of December, learners will be able to know which schools they have been placed and which pathways they have been placed. To be able to know which schools and pathways they have been placed, a learner sends their assessment number to the number 22263, and there then instantly they will be able to know which schools and pathways they have been placed starting Friday this week. Bitok bende oyango ni gibiro chiwo ndalo matin nyaka tarik 23 dweni ne jopuonjre mondo mi otim lokruoge poni ok gimor kod skunde kata lai mar tiegruok ma oluonggie kapok gichako chano donjo e skunde chakre tarik 12 dwe mar achiel higa manyien. The learners have known which pathways they have been placed and which schools they have been placed. They'll be given another opportunity. If they don't like the pathways or if their results are not in agreement with the pathways they chose, they'll be given an opportunity starting on the Tuesday 23rd to revise their pathways and be able to get into pathways of their interest. Ma timore e kinde ma romo machielo ma obagi kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Elimu Yetu Coalition to weche mathoth owuokie ma ilombie sirikal mondo chop kare kama oriwo tiego jopiny e wi lai manyien ni mar somo ahinya to e wi penj mar KJSEA ma Kenya otimo e okang' mokwongo. Joseph Wasihongo ma en jatelo e riwruogni bende oloso e tiyo gi duoko gi mag KJSEA e tieko ng'ur ma pod nitie CBC. In terms of awareness generation, if there is a time that warrants the ministry to come out and take lead in the same vein that the Ministry of Health takes lead when we have a crisis like COVID, this is the time, so that the public awareness is very, very, very high in terms of matters related to KJSEA. And we are saying that the results that we have today should deliberately and promptly be used to guide fair and transparent allocation of learners to senior schools, as well as inform targeted teacher deployment. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano kapod wadhi mbele gi chenro ni to wayudo weche moko matuchiro ka ni jang'ad buche doho mamalo Justice Mohamed Ibrahim owito ngimane. Maendi chenro wach matuch mana seche mowuoye ni jang'ad buche doho mamalo Justice Mohamed Ibrahim owito ngimane. No dhi retire mana ka odong' dwe achiel kende nikech tarik 1 dwe mokwongo higa mar 2026 nonego bed ni Justice Mohamed Ibrahim dhi retire to no chenro ma gidonjo irwa ka nyiswa ni ne bedo tuo matin
temo miyo koro sani chalni owito ngimane. Pok wayudo ler ahinya e weche mosebedo ka timore, mak mana ni wang'eyo ni jang'ad buche doho maduong' miluongo ni Justice Mohamed Ibrahim owito ngimane seche mwawuoye ni. Nondike e doho kanyo maduong' tarik 16 dwe mar auchiel higa mar 2011. Emomiyo nonego bed nodhi retire higa mabiro tarik 1 higa mar 2026. Iwacho ni notuo to notere hospital to wito ngimane gimoro saa 10:30 kanyo, to weyo nyithindo 4 to gi jaode. Wakwayo ni Nyasaye mondo mi gi kwe e seche mwawuoye ni. Pod en chenro ma pod nyien, en gima wach mana motuchirwa ka sani. Pod ok wang'eyo ni ang'o manotimore e yo malong'o, mak mana ni wang'eyo ni Justice Mohamed Ibrahim en jang'ad buche e doho mamalo, to nodonjo e doho kanyo tarik 16 higa mar 2011. To en bende en jakom mar Judiciary Committee mar Elections, to bende nitiere kata madhongere luongo ni Supreme Court Publications mang'eny, to bende nitiere kamoro mane bende en liaison internal stakeholders kaka jatendgi mar Judges, Magistrates and Judges Association KMJ, Kenya Women Judges Association, Judiciary Staff, nago kuonde tema nitiere Justice Mohamed Ibrahim. Wakwayo ni mondo Nyasaye oket chunye e kama okwe. Mago weche matuch modonjo mana irwa kani jang'ad bura Ibrahim Mohamed koro onindo. Wabro mi mbaka kaka weche notimore seche moporo mandoluwe kontiere kae. Otimo mos ahinya ne familia mare. Mano weche matuch irwa kama na seche mwawuoye ni. Wadhiane mbele gi tend kembe mag nyamburko orwako chenro mar sirikal oketo kaka okang' mar duoko piny masiche mag apaya e kinde sikuku, ka gijiwo jowuoth mondo kaw ting' mar rito ngimagi e apeyni. Weg kembe go mathothgi osepong' nyaka higa manyien lero ni kwan jowuoth ni malo e thuolo ni, emomiyo gijiwo chenro mag gi kamoting'o nyaka medo nengo mag wuoth. Simprose Okinda nigi ler mar wachni. Kaka ndalo medo sudo, dhano keto chenro mogik motelo ne wuodhe mag dhi pacho ne nyasi mar skuku. Iwacho ni chako chon nolodhi ka juoga e chuny boma ma Nairobi, kata bedo ni pok odich ahinya. Joma hero mondo osechako safar mondo githegre kod dhungruok mar dhano kod nyamburko e kinde skuku. Kaluwore kod medruok mag masiche mag apeyni e kinde skuku, sirikal oyango chenro mopogore mag rido arita e apeyni, kamoting'o yango doho e geng apeyni madito, kamibiro yale joma oyud ka dhi ataro mag chike marita apeyni. E wi mano, jogo moyudi gi ketho ibiro go fwai mana kanyo gi kanyo. Ne jogo mibiro yudi katiyo kod simbe mag ong'we yamo ka giriembo, biro chulo fwai ma Sh2,000. Kaka jawuoth kirem tuo msip kata seatbelt ibiro chulo Sh500. Ne jowuoth mibiro yudi kod ketho mar idho kata lor e nyamburko kuonde ma ok opuodhi, ibiro go fwai ma Sh1,000 ka nyamburko molorogi biro chulo Sh3,000. Ne jogo ma ok birito ranyisi mag apaya biro chulo Sh3,000. Rem luwo chike mag obila bende dhi mai Sh3,000. Ringo ng'we airititi bende ni kod fwai e kind Sh1,000 nyaka Sh3,000. Joriembo ibiro dwar ni obed kod obok mayango kaka joriembo sasa magene ndara, ka ok kamano gibiro chulo Sh1,000. Ka in wendo e riembo nyaka iket ranyisi mar L e nyim kod tok nyamburko mari, ka ok kamano to chulo Sh1,000. Ne joma hero chungo nyamburko e apaya, fwai en Sh10,000 ka riembo kama ji wuothe en Sh5,000. Migawo mar arita osingo keto pedha mager mar mako jogo duto mibiro yudi koketho chikegi. Weg kembe nyamburko orwako chike ma kamago ka gisingo tiyo kanyakla kod sirikal e duoko piny masiche mag apaya. Even our drivers, if anybody breaks, continuous yellow line overtaking and everything, then they are reminded. Unfortunately, right now they have to be reminded through the hard way of attending a public court and all that, a mobile court, but it's the way to go. Gina gi chike manyaka wakonywa barabara, nikech barabara ok en mar ng'at achiel. Barabara en mar ji duto. To kada inget manin ko idwa madonjo gi pachi e barabara, mano to dang bed maber ahinya. Kaluwore kod kwan mathoth mag jowuoth, kembe gilero ni giketo lokruok mopogore mar chiwo chenro makare ne jowuoth e kinde skuku. Pesa omedo mana Sh300 e wi Sh1,500 ma en ga normal price. 300 ne iyudo ni wagolo gari e piny mar Kisii kata na Homa Bay kata Migori kata Sirare, ogole ka en nono kamano mondo bi okony the situation. We have every 2 vehicles we have like 3 drivers. If one driver gets sick or is tired, we have another driver who can go with the vehicle. We are totally fully booked. We've made provisions where we are adding the big size
shuttles. We did earlier hiring, adding of drivers, so that we can have enough relievers. Kamano bende jowuoth kod jomoko matiyo kod apeyni kwayo mondo bed motang' kendo gikony rito kwe e apeynigo. Kata kidhi gari mipango sani iyudo ka seatbelt nitie kanyo, kinene abire monego otwe seatbelt mare. Geche maringo kadhi Nairobi ne waseloso ni nyaka gibed kod drepa ariyo nikech ka giringo mang'eny to nyalo ringo drepa ma samoro jo nyalo bet. If they see a drunk driver, they need to stop them. If they see reckless driving and everything, they need to stop them. So our biggest eyes are on our roads, on our passengers. Sirikal orido chike. Weg keme mag nyamburko bende wacho ni giluwo chike duto maneno ni apayo bedo makare e thuolo ni mag sikuku. Ting' koridiro ne jawuoth mondo miyo bed motang' kendo go lipot e sasaya moparo ni nitiere ng'ano maketho chike marita apaya. Simfros Okinda, Ramogi TV, Nairobi. Mae mbaka mang nogo sadek ni counties makaluo gin moko kuom counties ma omenda monoket tenge ne dongruok mag counties okosetigo e omenda ni gino manyuolo paro mopogore kinde ma jopiny mane wagoyo godo mbaka to ywak kaluwore ni chenro mathoth mag dongruok pok otimore kaluo. County ma Siaya kod Kisumu gin moko kuom counties ma ok otiyo gi omenda go kata matin. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. En report manyo gol gi jaga budget mapachoka. Report mayango ni county ma osetiyo gi omenda mar dongruok mamalo mogik en county ma Isiolo ma osetiyo gi 21% kende mar omenda no. County ma Kisumu gi Siaya gin moko kuom counties 20 ma ok otiyo ngangi omenda go mag dongruok kata matin. Ne watwak gi moko kuom jopiny e county no ma Kisumu ma oseotend county no kuom rem tiyo gi omenda manoket ne dongruok e kinde manitie dwaro mathoth mag bero county ma pok ochopo ka osuru to gichulo pile. Pesa kosegol onego beni tiyo, pesa migolo onego beni chal ka gima gigolo pesa to gikia gima gitimogo. So sisi tunaumia, tunalipa taxes, barabara zitengenezwe, street light hakuna, vijana wanapigwa nyongolo, watu wanapigwa huko mavisu nini, hakuna street lights. Tunataka tu usaidizi, vitu zitengenezwe, barabara itengenezwe. Si ati tunalipa tax na barabara itengenezwe. Giwago chal marach mara peini nyaka iboma. Onge martaya ya peinigo. Gino manya rochruok mararita ka oganda ikwalo kendo moko ichwe manegi. Bende giwago rach marodundu mag pi e chuny boma. Kidhie estates kata mana werigi estate kata mana chuny town ka mwalo kuonde gi king'iyo ndara pod rach. Drainage system ma Kisumu ka wakwayo ni jogi mondo ng'i nikech sani ka koth ochwe pogo town gi nam opogore nikech building emineno pi opong'o ndara. Koro drainage system wakwayo ni mondo jogi ong'i kabisa. Then gi ndara kidhie estates kata mana werigi estate kata mana chuny town ka mwalo kuonde gi king'iyo ndara pod rach. Nitie kuonde moko ma pi pod theke. Koro wakwayo ni mondo ging'i supply mar pi maber. Gi make sure ni jo Kisumu te oyudo pi kuonde duto. County ma Siaya en achiel kuom counties ma ochoko osuru matin mogik e kind counties ma Thurkae bang' choko 60 kende ka jodak makono dwaro mondo mi ket chenro mag dongruok mabiro loso tije ne oganda mondo mi omed kwan mar osuru ma ichoke county no. Kamora mora ma development onge mano stagnation emwaneno. Nyiso ni chuny joma golo osuru be nyalo bedo monyosore kalure nikech gik magigolo go ok gine ber gi bak. Tich onge nikech gik moko kaka industries onge e Siaya ka endi. Emomiyo wadwaro mondo ka gini wang'ni budget man next financial year wayud osuru mang'eny to nego bed ni gero industries kata adek e Siaya kendi manyalo accommodate joma dwaro tich manyien. Koro miyo kaber to nego a lot of industries bete around kuondegi machalo kata cotton industries mano se fail mane nitie chon to no fail. Mane manyalo miyo revenue bede ye kama ber. Chich nitiere ni chenro mar ng'iyo e yor mbui kata e-procurement ema nyalo bedo ni okelo chal mar rem tiyo gi omenda go ka geno mar jopiny en mondo mi ti kod omenda ma oket tenge ne chenro mag dongruok kaka owinjore mondo mi kata ka oganda chulo osuru to bed ni gineno ber mar osuru margi. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi yo moro chuok bang' daka moko matin to noyudo weche moko matuchiro ka en jang'ad buche doho maduong' Justice Ibrahim Mohammed owito ngimane. Ma en gima koro wayudo sani. Justice Ibrahim Mohammed bende ne en jakom
mar yiero makati gi dongere luongo ni Judiciary Committee on Elections, kendo bende ne jang'ad buche High Court chakre higa mar 2003 nyaka higa mar 2011. Kaso bang' mano en bende nondike kaka jang'ad bura e doho maduong' higa mar 2011 bang' kosebedo e doho maduong' kata High Court. Ibrahim bende ne Kenya ma ja Somali mokwongo mondo obed kaka advocate kata jang'ad buche do higa mar 1983. Uliwacho ni ncho tuo matin to no wito ngimane kawuono gimoro saa 10:30 oweyo nyithindo 4 gi jaode niche ne tuo matin. Boro ng'iyo gima notimore kanyo, to gima ng'iyo sani ma weche matuchirwa ka ni en jang'ad bura e doho maduong' Justice Ibrahim Mohamed onindo. Hai, wadhi yumor machuok kudug mag daka moko matin to ang'iyane nwacho nang'o e chinro maruso orote maru 3:600 ka indien ka machielo ntiere wacho ni news ler ka an wang'e longo kadem mos nanyuola ma kongele te ma Clinton mar wang'e longo kadem. Ramogi TV Martin Ochieng lago kawuok Ruea neno Ramogi TV makare kan gi mama na nyalago mos na Bishop Jacob Ogoya mar Roho Msalaba kani Ruea kodomondi ma indie Edwin Otieno. Erokamano ahinya. Machielo bende nitiere kan Ramogi weche manyien chopono maler e gwenge mag Sakwa Bondo. An Honorable Rogers Roy Awuoro weche mosebedo katimore pacho ka. Trevor an ko nyango Ramogi TV ler kabisa e dala mar Olasi. Umbijani ni maler an Elijah Okoth Ogalo mar Oyani Masai. Nono to mar Jirongo to onge gima dhi konyo wago. Akwayo mana nyuon Jirongo mondo kaw kwe. Erokamano ahinya. Bende nitiere ka Ramogi TV ma Jacob Omolo to wuok Kasongo Miwani amor kaka chike mag apaya odhi pangi e mbele kae. Erokamano ahinya. Makamu bende nitiere ka endi ka Kisumu kacho ni Trevor Mosna Ker William Ruto gone erokamano kuom wacho ni jo ODM gidhi riwore godo higa mar 2027 mondo gilos sirikal. Jo Kisumu kinyo rwaka mimo gi kwe. Bas wadugo bang' daka moko matin but chiel moro be chako donjo ka nyakwar guoko cha pesa waneni kaka waneno kaka joka pango laro e geche ka gibiro ka luwo ka endie obro ng'iyo kaka gibro chopo e yo maber. Erokamano ahinya. Bas wadugo bang' daka matin ikidhi mabor ahinya. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Royal Mabati Factory Limited keloni Christmas AUD. Wakeloni mabede mag corrugated kod box profile, brick tile gi roman tile nyaka AUD nono maonge chudo moramora. Gochnwa gi 07222 kata ket order mari sani e www.royalmabati.com.
Watu wangu, sasa sijawaambia. Si nimebeba pen kwa pen. Lakini sasa kiti inarukaruka, kiti inarukaruka. Sidema amejaa makashuka. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon. Mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Shikilia hii. Johnny! Kaende! Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Karakae apidho gwen kidenje adek. Mokwongo gintiere mag minano mag koro layers mag tong. Mar ariyo ntiere miluongo ni broilers. To mar adek gin kienyeji. To mak mana ni koro gimitemo timo ni ng'iyo ni to costs ma ginyalo ng'ado ginade. Tido koro nyacho gwen matin ti improve mos. Samoro nyalo pidho gwen ikelo gwen kata mana gwen 100. Tipo ni ka piny oru kiny gwen otho te. Samoro tu mono donjo monego gwen go te. To chunyi kik chid. Ide mana bede gi pith. You make mistakes, ti learn, ti bede gi pith. Moroko kende chino mara ngichwelo ni picha mag wang dede mag kar mauta e gwenge makarai boma Naivasha onyiso kinde mane jatend migao machon kendo jaod bura machon Malugari Cyrus Jirongo kanotuomore kod bas mowito ngimane kanyo. Ramogi TV oyudo thuolo mar rango picha makamano kendo Efi Nyakidi nigi ler mar sigana ni. Okinyi ma tarik 13 dweni e gwenge makarai boma ma Naivasha piny nokwe. Jogo mane nie yore gi mag wuoth mane tiyo gi apaya maduong' ma Nairobi kochimo Nakuru nenenore ka kadho gi nyamburko mopogore. Kar saa 8:18 gi nyiriri 44 picha mag wang dede nyiso nyamburko moro marachar kido mar Mercedes karidore kendo donje kar logo mauta moro machiegni gi kanyo. Kata kamano nyamburko no ok chunge tesend mauta no. Saa 8:18 gi nyiriri 56 nyamburko no wuok e tesend mauta no. Saa 8:19 gi nyiriri 10 picha mar wang dede nyiso nyamburko no kadonjo kendo e wang apaya ma Nairobi Nakuru yono mochimo Nairobi. Nyiriri matin tok mano picha wang dede nyiso nyamburko machielo kido mar bas ma wuok yo ma Nairobi kadhiro nyamburko machielo tok tuomore rigiri gi nyamburko no nyaka oko marapaya. Nyamburko no fwenyore ni Mercedes mano kadhe tesend mauta kendo kanyo ema fwenyore ni dreba mar nyamburko no den jaod bura machon Malugari Cyrus Jirongo. Chal makamano chuno wegi nyamburko mamoko chung kendo lor mar rango chal wegi nyamburko ariyo manotuomore. Kata kamano Jirongo nowito ngimane kanyo e masira no kendo ringre mare notere kar kano ringre mali bore Nairobi kowuok Naivasha. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Watimo mosa ahinya. Jodak e gwenge nyamonye yuago kech malimbo manyalo monjo gi bang' ong'eche muomo kendo monjo puothegi ka ong'eche go ketho cham mag puothe kod olembe duto makanyakla kaka Steve Biko leronwa. E gweng' makuoyo mayudre nyamonye e kar chung'o bura mabondo chuny jopuro moko ni mar chamo tho kendo olembe rumo mos e wi yien ni mar ong'eche tiekogi. Okinyi saa 12 no ichiew iyudo ko ong'ero osechiew dhi puodho. Saa 7 kama ong'ero chako duogo. Saa 10 ong'ero chako duogo. Koro wan wapuro nong'er wan gi lal maduong'
nikech ong'er. Watemo tiyo to ng'er ok yie mondo wati. Ano ncha pidho duma negi tieko chon nono. Koro aduoge olembe na ma japidho gagi. Ema koro nyocha paro ni pacha nyalo bet na yute. To ka gisetieko ma ka giduoge maembe. Midhiero ni osemiyo thothgi obolo pur piny kuom thuolo mar higni 3 sani nyaka ong'echego chak limo puothegi nimar luchgi dhi ka yiem nono. An asepuro ndalo mang'eny kuom higni 2 to ng'er biro to ketho odumba. Gichamo oduma ma giketho, gin gichamo oduma ka pod yom, ka gichamo oduma kotegno. Gin gibiro to gipoko apoka to giwe kanyo, gipoko apoka to giwe kanyo. Ko chuno nyaka nyal dhi nyamonye kata timo gimoro. Saduto ka dhi nyamonye tapano ng'er ginene, ng'er botek na oduma. Ong'er nyocho ketho ganda na goduma ma pidho. Dakika matino pudho ganda te ma onge gima yudo kata batini oganda onge gima yudo. Le mag pacho kaka guogi bende ok ginyal pidho nimar ong'eche rakore kodgi kendo gidonjo nyaka e udi mar lweko chiemo duto ka joma mine to ng'echego ok odewo. Kata guogi ok wanyal bedogo nikech ong'eche nobiro mang'eny bano onywako ne guogi bagigo guogi bo 2 nan gi guogi 2 ba guogigo nolal te nyaka sama wuoye sani kachung' kae akia kama guogi nago nodhi. Ong'er ogo dala na ma ikibaye kama to idho yath malo koro yanyi to gwen oyanyi to timo ni ogweli ni bi koro an jowadwa ong'ero chaya ang'ama dhako. Ong'ero olo ji gweng' ka kaka koro wa mama gi to gichayo ma gichung'ne gi mna gi tiende gi 2 ywak be tinde gi loko ok gi ywak ka chon ni kiao tinde gin gi ywak moro ma kisungu ni tipo mna kage achiel ni malo to gonan to gibiro. Jodago ywak ni okenge ma gisegoyo mar chopo ir apisas mag le mag bunge bende pok onyuolo olemo. Nasekawo nyaka thuolo makende madhi nyaka ka jomochung' ne le mag bungu Siaya. To ne ginyisa ni sani askache gi odhi rito penj. Ka chaka dok to giwacho ni askache gi odhi riembo jodwar. Koro kana penjo gin to koro anto mamaga kethre ni watimo nang'o nwabo biro nyaka sani podok gibiro. Kata dok ni mor japur en yak mar puodho, jopiny e gweng' makuoyo mayudre Nyamonye sub-county ma Usigu to lochgi dhi nono nimar ong'eche muomo kendo ketho puothegi. Kwayo margi maduong' ne bad migawo mochung' ne le mabunge en mar resogi e midhiero ni eri. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Kwa kanyo ni ywako neno ewi nek mar mine matimo ohand pamo ka higa ni e kaunti ma Nairobi wachore ni oseneg mine 27 matimo ohalano. Maendi kaluwore gi onge mar chike machiwo arita ne mine go kod remo bila mako achije ma itudo gi rocho ratich mine matimo ohand pamo. Gidwaro ni mondo ket ayanga nonro mar report mar raput manochuo gi higa achiel mokalo kod jatend piny mondo ranga ne weche mag nek mar joma mine pacho ka. Bende giywago thuolo makare mar chiwo report ne obila ma ok onindo nyabathe konchiel e kinde moroch ratichgi. The Presidential Task Force on Gender-Based Violence and Femicide was established to address these patterns of violence. Sex workers submitted testimonies, data, and lived experience. 1 year after it was promised, the task force report remains unpublished. This silence is broken promise to women in Kenya, the public, and the families of those killed. A national response to violence that excludes sex workers is neither inclusive nor fair. We are asking for nothing more and nothing less than equal protection under the law. Criminalization has failed us. It punishes survivors and protects abusers. In our part, we will continue to accompany survivors to hospitals, police stations, and courts, document violence, and push for change until justice in Kenya is not based on who you are or what you do for having a living. Tend jo boda sub-county ma Homa Bay Town olando kenge mopogore magiketo mar thiro kuo mag apiko kod masiche mag apaya alworani e kinde manyasi mag Christmas kod mar yawo higa bende manyien chakore.
romo mane gibedo godo kar romo ma Kabunde tend boda boda kotel ne kod jokomgi Richard Opio wacho ni ok ginyal yie mondo sekta no njawre ahinya to kinde ni. Gikoni kuo mag apikni mosebedo ka jimbore ma Homa Bay en achiel kuom gigo ma gidwani mokedo godo mar neno ni kinde mag Christmas kod nyasi mar yawo higa manyien higa mar 2026 jowetegi otiyo gi kue. Mariemba apiko nyaka tim registration e group ka group kama gintie. Namba 2, wach mar 2 mwawacho maduong' en ni kawuono kochakore gi sani wadwa chako raid mar Homa Bay sub county ka stage ka stage mondo wang'e ni to yin michung' e stage kanyo no e register stage mane to apiko ni ondike ni wa stage mane. Wasetimo nonro ma wayudo ni chakre dwe mar 6 nyaka dwe mar 12 wasewito apikni moingo 50 kendo wasefwenyo hot zones machalo kaka Kadisi apiko lale mang'eny, osiptal apiko lale, e chirni apiko lale. Jomoko be wita apike miere nikech nitie jokuoge mang'ada waya kuonde mochiel to gidonjo gi kwala apikni. Sani wang'eyo maber ni wane Christmas ma ji koro ng'eny e boma ka kendo ji wuotho koni gi koni. Wasekale weche mwadwa timo mondo wa ensure ni wakonyo mondo apikni kik lal kaka osebedo ka lal. We kawo pikipiki ni nyathi skul. Ibiro kwa mako nyathino pikipiki biro ten ka polis. Mondo ibinyiso gi omiyo ikawo pikipiki imi nyathi skul. Nyithindo onego beni bede skul osomo. To ibiro kwa discipline nyathini no mikawo pikipiki mieno then ibiro nyiso rito mikawo pikipiki mi nyathino mondo ti godo. Bas wadhi yumoro machuok neno ka ote marubeni nitira mogi TV wane ni maler ahinya. Anena ngichwelo kan gi mama na Rose kod nyithindwa Mameli ka wuok Kisumo. Erokamano ahinya Meli. Chielo mapam ka wuok Kindu. Erokamano ahinya kuom neno Ramogi TV ka endie. Kasacha kaneno machielo ka niyo Imore Trevor ni makare with my dad Daniel Otieno. Manya kwar Bazu ka wuok Sondo. Jodak Nyamonye go mondo manya ni mondo tikne gi ong'eche go maketho ne gi cham. Erokamano ahinya. No kama chielo bende nitiere ka endie ma engineer Victor Okuna. Wacho ni Imore ya winji kano singo Migori. Erokamano ahinya. Bas udugo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Dogniendo gani tika kidwaro. Tibedi king'eyo ni ano kabiye kode to mano e okang' mara mogik. Wae en ng'ano miwacho no kibiyego. Kata kapo nena selalo gimora mora ka, niti nyaka sani pod en mano siepna. Ane madhi bedo wae gi nyathi ma en oting'ono. Biro chuno en mondo abed kae. Wachna ne gimora achiel. Ang'o momiyo gik maricho timre nega mana jok mabeyo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu kazaliwa kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 343 hash. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. En kinde maber ahinya e higa, kendo Ramogi TV miyo Christmas bedo gi mor. Weruru kanyachiel, kendo beduru mamor. E higa ni, weuru mondo wende mag Christmas omi ubed gi mor. Nobironwa baba, wagoyo erokamano, ni Yesu osebironwa. To mana e Ramogi TV, Merry Christmas. Madonja no chibak tuke ni jotugo mopogore opogore no nywako nyaka jopuonjre ogo tach e kambi kinde ni mar yueyo. Kamano en achiel kuom yore mag neno ni giyudo puonj makare e wi kit tugo magitugo. Jata tije ma Kenya Academy of Sports Dr. Doreen Oduor owacho ni romo ma kamaendi puonjo jotugo yore mamoko mag kedo gi dang'ni mag paro. Omedo ni kambi ma higa ni okelo kanyakla jotugo moya 5,000 kipimo gi higa mokalo, kama jotugo maromo 4,000 kende ema nondikore. Yeah, the Kenya Academy of Sports, we are now hosting our 3rd National Sports Camp. We first started in 2023, where we only had one in Nairobi, having 2,000 students, elite sports, talented sports students. The next was last year, 2024, where we had around 4,000, and it was in 4 regions, Nairobi, Mombasa, Kisumu, and Eldoret. We've decided to have it in many places so that at least we can have many talented students who have been chosen across those regions to be represented in those regions. It is a lovely camp. As you've heard, this is the 4th year which this is running. It has been a real success, and I want to commend the team that have put it together, and also the partnership we have with our colleagues from the schools and sports associations. It has been lovely. It was something that we should encourage, and we actually hope we could have more of these holiday camps, because they have been a real success. Other than keeping our children busy during the holidays, is sharpening their talents. Jaloch machon e piny ngima e ng'we kinda kata marathon Tekla Lorupe osidhi kuom medo nyayo weche mag tuke e sekta mopogore opogore pachoka. Sith makamano nochiw kod the African National Olympic Committee Association ANOCA katudore gi the International Judo Union. Lorupe sani e jatelo mochung' ne tuke makelo kanyakla jogo manoringo lweny e thuchegi to dak e Kenya kaendi. Kano yudo michno, Lorupe nokwayo jotugo machon mapachoka mondo mi ochiwre. To sports, regardless of me being a marathoner, but I've been supporting all the sports. Be it judo which I've been supporting. We have also taekwondo kids in Kawangware, and all these sum up together, and also in ANOCA. We are so glad and feeling very proud of the award given to our legendary athlete Tegla Lorupe, member of the executive board of ANOCA, representing the Refugees Project. This award has been a great bribe for the very hard work that has been done throughout the years by Tegla in creating this refugees program at the global level and also at the continental level.
Rael Kulova kod Harun Amin omiyo Kenya midila mag bronze tuke mag judo e piem mag rowere mane bwo higni 17 mag Afrika e piny mar Angola. Kocha mar timno Alice Chebet opako mokalo jotugo mag Kenya kowacho ni mano en ranyisi ni tuke mag judo medo yudo huma e pacho kaendi. Jakom mar komiti mar Olympic pacho ka Shadrack Maluki mabende en jakom mar judo Afrika owacho ni nitie dwaro mar yango kit tuke mathoth e Kenya mabiro miyo Kenya yudo medela mathoth e tuke mabiro kaka mano mar Olympics. Niko natarajia gold but tumepata hii bronze. Nashukuru kuna wenye wametamani wameikosa, mimi sana nashukuru tu. Next year ni kumoto. Thanks our coach kwa kusaidia tumetrain tukiwa huko camp. Ndio tukuje hapa tumeshinda. Imekuwa nguvu za Mungu imekuwa tough but tumengangana. Tumeweza nimengangana hadi nimefika bronze final. The road to LA is a preparation route to ensure that by the time we reach 2028, these youngsters will be at their prime now. This is the team to invest in to ensure by the time we are going to LA, they are of age to represent the country. And trust me, this will be fire. Bacho loro chenro na kanyo konti ka Belinda Phillips nyarge makala kaka jaloko marwa ka Nyasaye yoto biro duogo kendo saa 3 an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa manere saa 3.